Be nirumone? E, joma notho oko thothgi ni iko kane gitiyo Nairobi ka ochak mana duoko ji pacho gimoro higa 52 mar 1952 mano higa mar 90 gi 52 19 52 ma winjo nochak koro tero ji dala to chon yani gari ma nitie gari mar moshi to gari mar moshi ni bende nwang' nok ne kowo ji ne del kethore koro ne hinyo iko ji kata gina gi Nairobi ka mm. Koro dala kucha ni iko mana yago kata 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 rabolo to kane otimore machiegni mane inyalo kelo del to ne githoro kelo del gotieno e jal motho oko ok ne rwak e pacho godiechieng' iike irite arita an kachopo gotieno ma piny dhi piny be mana pod ka huyu huyu e pod ok ne yawore piny chako yuso to iwinjo ka ji go uwi nyiso ni ng'ano kata gibiro kode machiegni to pod gilal giling' aling'a kamoro to ka piny yimore ma koro piny otimo mudho to gidonjo to ne iromo ne gi ywak Niromo negi ywak. E, kendo ni idhi mana romo ne gi ruedhi gi dhok ma koro ikowe irwake mana ka ng'at ma ng'ama lich ahinya e, to ne irwake iromo ne kendo irwake kod mahu mang'eny ma ywak. To nirwake gi kar kae, nirwake gi e dho rangach koso nitucho ne mbuga? Itucho ne mbuga. Ng'ama otho oko ok donj gi rangach nikech rangajno kama odonjo gono be iduogo idino to kosedin to idine mana gi diel iyang'o diel ma nyas giri ikiro kanyo ma dine mana gima koro kendo ok chak luwe kosedonjo kode to en gima idino maonge kendo ng'ama luwo to chama idine ni nyaka kel joma riek ma yang'o diel kanyo ma nyas giri be kir kuondego. Aneno ka koro wadwa dhi e yueyo en ni ang'o miyo ni itucho mana mbuga? Mar ariyo, ang'o miyo ni ikele gotieno? Ang'o miyo ng'ani okel mana godiochieng' ka chieng' rieny makech jaduong' ma onindo oko ni? Godiechieng' joluo ne ok morga ahinya ka ok nanyisi kanyo kata an ka jaduong' nonindo godiechieng' to onindo ka saa auchiel kata saa okinyi to di tinwang'o kiywage mana ma ji ng'unya ng'unya mine gi ywak to mine onge ng'ama ywage matek nikech ok nene ka en gima ne ber gi chuny joluo. Joluo ne dwaro ni jaduong' ka nindo to nind godhiambo to koro ywage ka piny dhi ma wang' chieng' oliero dwa podho to ywak ma koro dhi mbele odhi adime gotieno koro to godiechieng' ne ok gimorga ahinya. Ne nitie kuonde ma ne ok ginwang' ka ni kare. Koro ywak jaduong' ne dhi nyaka otieno to ywak maru kata sani kapod ng'ato Nyasaye oomo Nairobi ka inwang'o ka ji dhi dala to ji dwa na rundore arunda e kor yo kanyo nyaka an gichop na gotieno to kumidhiye ne te kama inyalo chopie kata saa aboro en mana mako chik cha ni ok ber kochop ka wang' chieng' ni malo dwa ni odonj gi mudho jachien be ni kanyo ma nyaka tem mondo wuondu kik ng'e kuma gidhiye jochiende ng'eny Nipondo ne tho. Ipondo ne tho. Mondo tho machal gi mano onego jaduong' ni kik chak nek e dala niendi. En ni koro ibiro gotieno ka tho ok ne. Kik one, kik one, kik ong'e yo. Kik ong'e yo. Kik miya miya ma e laini miluwo ma e dala me yo miluwo tir nyaka dalano. Jachien en ng'at mitemo itemo wuondo. Koso mae momiyo bende nitucho mbuga mondo jachien kik ng'i kuma rangach ochimo. E tucho mbuga bende ne ok dwar mondo ok ne dwar ni donj gi rangach to rangach no en ma kata oche ne donjo kode ji duto ne donjo kode to inwang'o ni koro en ma kendo maiti donjo kode ne ok joluo ne iketo ipando donjone kata gi kor chiel koni to kidino mabe ng'ato ng'en kanyo ne ng'ato luwe. Mago pod mana pondo ne tho. Bas koro Mojong, wadwa dhi mana yueyo mathin. Yueyo mathin mana kuom nyiri manok kata dakika moro achiel kende kato waduogo. Mbaka ni en mbaka mamit kendo machwe ma pod wadwa medo fuononu iye kaluwore gi puonj mwayudo kaluwore kod wach nindo mar ogai marwa Raila Amolo Odinga to gi kit ywak manoywage godo kaachiel bende kwapimo sembe gi nyamin kaka joluo ne ywago thuondi kane onindo. Mage e gik mwadwa ni wang'i ni to mane gi mane ma pod tiyo sani kata mane gi mane machalo ka gima tinde ji chalo ka gima weyo. Waduogo mana kanyo bang' nyiri manok. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Bas mana kaka nang'isi ni wadhi mana yueyo mana kuom dakika achiel kata nyiri manok chande waduogo kendo mar mondo mi watani chenro ni kendo watiek mbaka mana ang'isi ni wagoyo chande. O waduogo kama ne waweye mana matin cha. En ni ne iwacho ni wawuoyo kuom mbuga tiwacho ni mbuga ne itucho nikech ne rangach ma ne ok dwa ni jaduong' kane onindo oko kata konindo pinje ma oko kata ka dipo nonindo kapango to koro kikele dala to kele e dho rangach kata luw kode mana rangach nikech rangaj ni endi ne oche biro tiyogo oche biro luwe kachalo kama koro ne ipando mar mondo mi tuchne mbuga kata rot moro matin mirwake godo kata rodni bende iwacho ni iduogo idino adina rodni endi to sama nidino rodni endi ninego nichwero remo ninyalo neg diel moro kanyo jomage mane chamo diendni. Mano ne ichamo gi jodongo. Be jodongo ema ne time gi nyithindo ne ok dhiye kata mine be ne ok dhiye. En gima ne jodongo timo atima kamano kende gin gima ging'e gima gitimono. To emomiyo ne maon ka jaduong' nosenindo e pachone. To nok nyal gole kendo ni ting'e itere oko. Ni tere e mochwari. Ne koro kendo kichak koduogo ome. Mano gima jodongo notamore. Ni an kanindo to ikura kaka lothwa kaka uika piyo piyo. Nikech onge kendo kano ukawo denda udhi wuotho go oko to wuoro tucho mbuga ka udhi kendo uchako utuche kuduogo mano gima ok berna. Mane onge gima kamano. Chik kane luwo. To sani koro ok luw chik go. Koro nenre ni piny olokore. Piny olokore. Wadonjo e ywak. Jaduong' kane onindo. Jaduong' kane onindo. Ang' samoro inyalo chako imedo machielo moro kanyo. But jaduong' kane onindo. En ng'a manonego bed ni golo ywak mar jaduong'? Golo ywak jaduong' to en Mikayi. Mikayi. Ing'e jaluo ne ng'at ma jadoho. Ne tek ahinya mondo inwang' jaluo mane gi nying ma mana gi jaot achiel kende mane jaode. Jaduong' ma ng'ama niluongo ni ogai kata ruoth kata jatelo kata jaduong' midewe e gweng' nyaka ne bed jadoho. Koro i doho kane nitie dhako miluongo ni Mikayi en e dhako mokwongo. Ka gima kamano notimore to en ema ne kapok sa oromo kaka wawache notho kapok oromo sa odhiambo ma piny ochopo kuma wang' chieng' oliero cha to ji ne ywak aywaka to ywak mag ng'unyo nyaka an Mikayi ni nodhi e ode kuma nitie body cha kuma nitie dend jaduong' to chodore kuro chon ne gichodore ma gidong' mana thiring'inyi. Koro ikogo ng'wech nyaka e rangach to mon ma nyieke ne gibet mokaluwe gi ng'wech nyaka kucha kendo chako go oduogo to ogo uwi. Odhi gi uwi ma Ogo uwi mana malong'o cha. Onyiso piny ni jaduong' otho. To jogi duto bang'e te kendo kaduogo kendo uwi no to donjo e ode ka koro ok owuogi. Koro ywak oyaw ni ji koro ji duto go aga uwi. Ji duto go aga uwi. Mikayi mane chake. To kopo ni ne jaduong' ok giwinjre ga gi Mikayi maber to nonyalo keto ni en ok obi chako ywak. Joma nyocha ohergo be koro kawuono ogoye up jaduong'. Mano kane jaduong' jaduong'. Ka jaduong' jaduong' nochayo Mikayi. To Mikayi ne nyalo kelo wiye ne ok ogo uwi. Oling' thi. Oling' mana thi. Koro nyaka nonwang' yore moro ma ji ong'eyo e gweng' kani ma ong'iyo kode mabiro pake. Asande yawa. Asande ma yura ma nyako obong'o. Asande to koro kendo itimo nadi. Timonwa kaka itimoga pile. Pame to ok oyie to bas ogolo ywak. Odhi gogolo ywak. Ne dhako kane golo ywak chuore ne rwako nanga mane? Kata norwakore nade? Kech iwacho ni ne samoro gi olonyo nyaka lepe. No gilonyo lewni ne gin agina lewni mag diel mag lewni mane mag mine mane iboruok kod ok en rwakruok mo malich ahinya. To ok nodong' duk sikiet. Ok nodong' duk sikiet ne gin kod owalo. Ne gin kod ginene chieno. Ne gin gi chieno. Ne chieno ne iye kanyo mane Tema ne ume. To mane oboyore go gi oko gi tema nogolo owito kucho. Ya to ng'eno ga ng'wech nyaka mwale rankach bogo uwi kuro kendo chako uwi koduogo nyaka odonje e ode. Koro ayudo weche ariyo ka. Achiel en ni kane jaduong' onindo to ng'ama ne golo ywak ne en Mikayi. Mikayi. Nikech jodongo machon ne gin jodoho, koro Mikayi mane golo ywak ma ok ng'i gimoro nyachira kata ing'iyo reru kata ing'iyo mon mamoko. Koro kadipo iwacho ni kadipo ni winjruok maber ne onge e kind jaduong' kod Mikayi, to koro Mikayi samoro ne nyalo kelo wiye. Koro kae mane idhi iwuoye gi yuor jaduong'ni. Yuore moro mano Chi owadgi moro. Chi owadgi moro ni to wuon Owino mane oheri malich ni endi o min ng'ane. Ok igolnwa ywak jaduong'. Koro kosesaye mabe opake oye kanyo to samoro onyalo yie golo ywak mar yuore. En mana kelo wich yie to To ibiro yie. owadu maduong' bende nyalo golo ywakni. Golo ywakne. Be owadu maduong' bende nyalo golo ywakni ka in jaduong' e nindo. To nitie owadu maduong' bende nyalo golo ywakni. Ne tek nikech ng'eny joluo ne thothgi ne gi joma ne ni konyo ng'ato ka ng'ato mondo obed gi dhako. Ka ne in gi dhako achiel to chiegi achiel ne magolo ywakni. En ye Mikayi. En e Mikayi. Kata onge gi nyachira girgo onge gi nyieke. In ye nyieke to koro itho. Koro nyaka ogol ywakni. To bedo ni ng'ato ne onge gi dhako koro en ng'ama kaka mama miluongo ni misumba. Kanyo to ne koro wach tek nyaka bed ni nitie ok ang'eyo kane time wuon ok anyal chung'ie. To ng'ama dichuo to ok ne nyal go up dichuo wadgi. Nyaka ne kaw mana kata yuore moro. Ema ne nyalo go uwino. Ya. Aya, koro wadwa ng'iyo kit ywak. Kit ywak mopogore opogore mane joluo ywago godo ji. Ne gin kaka mage gi mage. Nikech wan kaendi gi tero buru. Mano bende en achiel kuom kit ywak. Ya ywak to ywak nigi kabila mang'eny. Bila maduong' ma wasewuoye en goyo uwi. Goyo uwi. Goyo uwi tiringo to ji chodre no mano ne ywak. Aeto kod ma koro ne ywak koro oseromo ji koro ji denga denga. Ne nitie Koro dengo. dengo ni ema koro ng'eny dengo ni en mana aeto mano ywak mar ariyo to ae nitie ywak mar dhero. Ma kane jaduong' onindo to monde gi chiew gokinyi to gi dhero adhera e gweng' ma ochako ma sa apar. Dhero ni iywago nang'o? Nikech samoro ng'eny joma sani Ipako mana jaduong' ni ihinyo mana pako gik mabeyo manotimo. Okewo gi ng'ane. Pi wang' be nokuo gi ng'ane, okewo gi ng'ane, kia ng'ane, kia ng'ano, ng'ane, gik manotimo mabeyo. To ne dhako ne timo gini. Janyadhi ae. Yeah, yeah. Janyadhi okewo gi ng'ane. Yura, kia, Inyalo paro in mane imiya rwath tarapala. Wuon nyithinda. Koro otimo gine, chon ne time kata na dweche adek ka mama ni timo atima mano kata mine gi te. Ng'ato wuok e ochiko yo maka kuonde mane odhi ga kwath ka noja kwath. To kuonde gi mane mine gi dhi gichiewo okinyi to gidhero ka gidhiye. Gidengo gitimo gik moro amora to ae to giduogo. Mano ywak mar adek. To ae nitie koro ywak mar joma chuo. Ywak mar joma chuo to ne en ka ng'ato otho to kodonjo to donjo gi ka gidonjo gi jamni. Ma jamni ma Manyiso niya, dhero ni endi ne mine matime, dengo bende mine mane Mago time. mine matime. Chuo to joma chuo ne ok tim mano. Nikech dichuo ywak ne be kineno tinyalo nene e pi wang'e. To kod gweyo, sama ogweyo mogweyo jayadhe. Ma ochogo jayadhe matek mogo to go sira. Ka gidonjo gi jamni to en go sira to gidhi to kod kata ka en go kumbane moro to go koni kochopo e ot chan to go kor ot gi runguni, ogo tado. Ginene, ginyiso ywak margi gi mirima margi e kedo gi tho monego wuodgi ni. Kata nasira ni ne en ga goyo jachien. Aparo ni nyakwar Mwajwang' kit ywak mwawuoye gendi ka in jalno endo manyicho noyudo thuolo mar ng'iyo tipo mag wang' jowi e pacho kaendi, nyichi neno kit ywak mwawuoye gendi e ywak mane iywago godo ogai marwa Raila Amolo Odinga. Ni neno ka mine ne dengo kendo mine ne dengo mamoko yware mane lo mang'ilre mane lo ka gidengo ka gipako mosenindo Raila Amolo Odinga gi kit ywak mar dengo ni ma ka gipake jakom owadga kinyi o moko luongo gik manotimo e pacho ka. Jakom in mane ikelonwa loch gwenge mano devolution. Jakom in mane ikelonwa demokrasia mar ariyo e piny Kenya kae nyaka demokrasia mar adek kata ka mar ang'wen ne nitie. To in mane ikelonwa weche mag demokrasia goendo waneno. Koro ji ne dengo, mine ne dengo ka luongo gik mang'eny ma ne ogai marwa mosindo Raila Amolo Odinga notimo. Koro mano waneno kit ywak machielo mar dengo, kato waneno kit ywak machielo ma bende Profesa Digolo ne wuoye, ywak ma kane joma chuo ne dhi e liel to ne gidhi gi ruedhi. Ok wuoyi mathiring'inyi machalo kama Rathwan machalo kamano nok ywag ne ywako mana gi ruedhi. Ne okaw dhok ma dhok ne dhi adhiya duto to koro ruedhi gi ma iketo mbele. Ruedhi miketo mbele. Mar rwath wuon mano oyier. Dhok to ne dhi duto to koro ruedhi ma iketo mbele. Miketo mbele to ikawo rwath achiel kuom ruedhi mobigogo. Tigoyo agoya nyaka ei ot. Kosedonjo e ot tigoye e ot kanyo nyaka opiel e ot. Kosepiel e ot ma koro wuoche ni piny kama, tigoye kikoro dok kode nyaka e rangach. Koro kigolo oko. To mano ne itimo bang' tero buru. Ka gia ka buru, buru cha ok waruoye maber. Tero buru be en ywak. Tero buru be ywak. Ka jaduong' nyo nindo nyoro, to koro nindo e ode ka, okinyi igole tikete e agola. To ka en ni agola ni koro jaburu wuok dhi tero buru. Ma dhok dhi gi jamni matindo go to dong'. Jogi dwa ringo kuonde pep, kuonde bunge kuma gidhi goye sira to gidhi timo moko ka joma go joka. To giduogo koro gia buru. Sama gia buru ni kore kidwa yik jaduong'. Gibiro to bas koro wach kwe mos kawo jaduong' ikete bath bur. Bur no oselos gotieno. Bur jaduong' ok kunyo odiechieng'. Koro gotieno oselos takiyang'e gi kata kibiro yike gi pien. To pien no oselos maber mosepedho e buru kanyo. Koro ibiro kelo dende tikete aketa tiduogi umo tisoye gi iye. To koro kibiro kawo lowo tikete. To kapok oyike yawuote nyithinde mana kaka tinde inene ni kanyo chinene mar Agwambo. Yawuote maduong' ema kuongo olo lowo. Ae yawuote matindo moko go biro ber biro luwe. To min ode? Min ode be olo lowo. Ere ng'ama kuongo olo lowo? Min ode koso wuode maduong'? Laini kanyo to aneno ka wuoyi maduong' ema ne kuongo olo. Wuoyi maduong' ema ne kuongo olo. Koro yawuoyi gi koro minegi gi be ibiro miyo thuolo be olo lowo kadhi. To wuoyi maduong' kawo mana telo ka wuon gi oseonge. Koro ji dong', koro ji duto ola ola nyaka owetene gi duto. Koro ji ola ola lowo to lainde kaeri joge moweyogi ema nyaka kuong. Joka ok nyal chopo ni owadu moro kata wuod nyiek menu moro kata mana or moro ema biro olo. Kama ot be ok bi e but bur. Joma oche ne bedo mabor gi bur kabisa. Be ng'eny oche ne ok bi chieng' yik. Oche biro chieng' ma oche biro ywak momigi gino. Ka en maro to koro gibe chuth nikech iluoro ni ginyalo neno mar oduk. To ka en or E kinde machon ne ok rwak lewni. Ne ok girwak lewni. Koro en ikre ka duk siket kaka nobedo cha. Koro aka en dhi neno mar oduk. Pok oneno oduk maro, koro ne ok gibi. Ka gibiro to gin mana Sanduge machon ka be ng'e nokum kaka masani miumo ber ka. Chon ne onge sanduku. Chon ne onge sanduku. Gi Japan. Bang'e ne law Japan obiro. To kane Japan ne pok obiro to nitiyo gi pien dhiang'. Koro ne mondo no gino nok nyal umo ng'ato moromo. Koro ng'ato ma chieng' yik ne en chieng' wach jodala. To oche to bi kobiro to ok okal rangach oywak mana omna en aena okera kach kuro to lokro dok adoka iwacho ni obiro dawo. Chieng' dawo ok odonjo. Onyalo donjo ka osekunyo jaduong' ose olo ma lowo loko lando ma koro en mano koro liel. To oluwo giluoro liel kata ka gin gi ndigni to gigoyo lang' kata ginang'o to ka giseloko kendo gin kendo gimako ndigni gia aya. Ok gibed ni gichiemo. Giniduog chamo gwen chieng' mochik ni jodongo duogo chamo gwen. Oche biro chamo gwen. Iwinjo gimomiyo chon ne ok dwar ni or ringo dhi e liel seche ma koro ne ochopo mana sama iyiko marono endo. En luoro mane bede ni chon kech joma chon ne ok rwak lewni ni gin joma ne iyiko duk to sanduk be ne onge. Koro ok inyal dhi go wang'i kuom mari ka en duk nigo wang'i e duge. Koro mae momiyo ne itamogi chon. To sani koro lokruok bede nikech sani koro inyalo yudo kata mana kata or nyalo dhi e liel kata kapok oyik jaduong'ne kata kapok oyik maro. Nikech sani nitiere nitie sanduku maro bo orwakne nanga maber ma koro duge midhi neno onge. Mano momiyo sani koro pogruok nitie. Gik mowuoye gi wuoyo kuom lokruok ma sani otimore to gi kaka ne itime chon gi lokruok ma sani kaka obedo. Ineno ka welo nochopo mopogore opogore e yiko mar ogai marwa Raila Amolo Odinga noting'o nyaka joma giluorore godo e yore mopogore opogore. Koro wang'iyo tero buru, tero buru ne en achiel kuom yore mane iywago godo ng'ato ka ng'ato onindo, ka thuon onindo, kata ka rwath onindo, kata ka wuoyi moro mane thiring'inyi e kind oganda onindo, to ne iywage gi tero buru. Ei tero buru kaendi waneno ne nitiere weche mag goyo sira, ne nitiere kaendi, ne nitie weche mag sigweya ne bedo kaendi. Ineno ka magi endi ne otimore e iko mar ogai marwa kata e liend ogai marwa Raila Amolo Odinga. Nitie joma ne obiro kanyo endo to notero nyaka buru, donge adiera? Kendo ne gigweyo ka jomoko gweyo, ma jomoko go jowi, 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 jowi e yore mopogore opogore. Wach jowi ni wadwa ni wawuoye. Lokruok ma koro osebede sani. Chon ne watero buru kod jamni. Ne watego ruedhi mane waketo mbele to waringo go to wadhi nyaka kumite kuonde mane ng'ani tane johala. Mane chirni mano kano jayang' dhok. Chirni mano yeng'e go te. Jogi dhiye gi dhok to go sira kuro to go buno to kano jakwath to bunge mano kwaye go tiaora gini go. To sama gitero buru no ne giriembo jachien monego jaduong'ni. Gimo tho mobiro ni en jachien tiriembe nyaka e bungu kuchamo kendo kik ochak oduogi. Bigoye kuro kuro masira tigo piny to goch ma ji ne ta gi go kumba. Bichwoye gi tong'. Mondo tho kik chak duogi dalane. Kik ochak oduogi modhi kabisa. Ae to bas ok obi duogo piyo. Riembe kamano odhi aming'a ahinya eka kendo ng'ato tho. Koro buru ni ne en ni kowo jachien ni kabisa madhi. To ipenjo gimoro kanyo? Napenjo gimoro, ne wawuoyo kuom yor buru, to ka oseter buru, koro e buru ka ne nitie weche mamoko. Ne nitiere kaendi kit ywak machielo ni joma ne josigweya, joma ne giyo ne nitie, o joma ne go sira. O sigweya ni itimo gi joma nade? Mine koso chuo? Joma chuo. Joma chuo. Nyakwar Mojong, ineno ka sani endi ne waneno ka e liend ogai marwa mon moko kata mine moko nobukore gweyo. Donge ne ineno gima chalo kamano? Eric ipenjo gima kanyo kuom jowi. Jowi ne dwe dwe. Mano ne gima en part of sigweya to bende en part of chogo, ichogo gi ng'ato. Jowi ne ka ing'eyo ni jowi ne le mager. Ma jaluo noikore ga sa asaya mar kedo gi jowi. Kendo jowi man gi nyathine gima ne wach matek ahinya. Koro kane jaluo ong'e ni gima iriembo gi mager, to jowi, jowi, jowi biro, jowi, jowi. Manyiso ni ng'ama miyo nok nyal gi ni jowi, jowi. Ng'ama miyo ok nyal wacho jowi. Onwang'o kure to chieng' bende an owuok kod okumba gi kaka okumba ni kata mana kuot mapek cha. Noting'o mago kata mana ng'e ni ng'ama dhako nok ting'o ok mak kata tong' gi kuot ni ringo go. Bas iwinjo ni sigweya mar jowi ne itimo ne ng'ama thuon, ng'ama rwath, kata ng'ama dichuo ma omi luor, ng'ama dichuo ma nigi mbi mapek e kind oganda, to ok ne time ka ng'ama miyo notho. Wabiro e wach moro ka, lielo wich. Nyicho waneno ka wuod ogai marwa Raila Amolo Odinga nyicho oliel wiye. Be oluwore gi dwaro gi chike mag oganda Luo? Be ne wuoyi maduong' ne ilielo koso? Okay, kata pok wachopo e mano, wabiro biro e mano straight away. Adwa mana wacho ni koka tero buru ni nok time ni nyithindo, to nok time ni joma ok, kata ng'ama notho to ok odewa ahinya e ginene, e oganda. To mine to ne en gi buru margi mar joma mine. Ka dhako otho to joma mine nyalo tero, to gidhi mabor. Gitime atima machiegni. Ok ne gidhi mabor. To ma ipenjo cha. Koro wache lielo wich. Lielo wich ne en kaka jaduong' onindo, neno gai, neno ng'ama idewo ahinya e gweng', ma dala kanyo en mana en jatend dhoot. To be ode en ema jaduong', en ema wuon teko. Koro ne nyaka nwang' ng'ama kawo kare. Ma monindo ni to wuode maduong' ema ne ilielo e kome. Koro nitie chieng' monindo no onge gima ne timo. Chieng' mar ariyo be ne onge gima ne timo. Chieng' mar adek, koro chieng' mar ang'wen, ma chieng' ma koro ji ke, ema ni itime gima iluongo ni kwerogi. Ikwero nyithindo. Koro ikawo wuoyi maduong' tirenje kom, to ni lielo gi kod deye kata kod ng'ama oluongo ni gino wadgi nyamin ginene, nyamin Wayu. Wayu. Wayu moro moti ma otedo kamoro ema en mano kwerou kata dayo moro. Koro en molielo wi jogi te. To ochako gi wuoyi maduong'. Koselielo wi wuoyi maduong', bas olielo wuoyi moro maluwe. To be koro ji konye nikech ji kamoro en family ma ji ng'enyie. Bas aparo ni kech koro sama wawang'wa. Tiliele mondo okaw kama nyocha jaduong' oteleno. Aparo nikech koro sama wang'a iwinjo ni wuoyi maduong' ni ilielo en mane ikuongo chak liele to joma ne iliedo ne gin samoro dau kata samoro wayu. Ineno ka wuod ogai marwa Raila Amolo Odinga iluongo ni Raila Junior nyocha ne oliel. Mano nyiso kitwa gi timbewa. Moko nitiere ma bende kane inyalo ng'i to ineno ko otime e yo mopogore. Nikech ang'o? Sani endi koro kendo e kitwa gi timbewa nitiere pogruok moko machande koro chak donjo mokel gi lony manyasani kendo okel ngima manyasani. Kuom ranyisi, chon kane itero buru to ji ne ok dhi gi geche, nikech geche ne onge. Sani ineno ka sani endi geche samoro oriedo go on pi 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 ka gidhi. Motorbikes. Do nyaka piko. Sani nitie achona piko ne onge. Sani kuyudo ka piko nitie ma pike oriedo ma pi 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 idhi tero buru. To jomoko bende gweyo, to jomoko boting'o tonge gichalo kamano. Chon magi ne onge, nidhi mana gi dhok kende mane idhi godo kama noting'o rwedhi ema ne idhi godo e weche mag tero buru. Nikech lokruok bedo e kit ywak kata e yo ma ne iywa godo ji chon, koro sani bedo gi pogruok matin. Mano momiyo ineno ka samoro nitiere lokruoge moko mane inyalo neno e wach iko mar ogai marwa Raila Amolo Odinga ma samoro ne ok tim ga chon. Magi obiro kaluwore gi lony ma sani koro obedo lony manyasani. Kokamano to kuom mbaka mwagoyo giendi inyalo neno ka thoth gik ma wawacho giendi ne ineno gi e iko mar ogai marwa Raila Amolo Odinga, to samoro inyalo yudo ka moko bedo gi gwenyruok matin mana kaluwore kod lony mobiro manyasani. Kokamano to wacho ni gimoro amora gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed kod giko mare. Nyaka riknwa keloni chenro niendi kaka pile mane kelonu chenro niendi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu. Wan ga chiegni wantie ka kod Professor Obonyo Rigolo mar mbalariany ma Nairobi kata the University of Nairobi, bad migawo mochung' ne dhok ma bende iluongo ni Department of Linguistics and Education. Mano ema ne watwa godo kaendi. Kokamano to watude kendo juma manyien mobiro chak wabedo kod chenro machal gi maendi. We know times are